kaka counties bende osebedo ka choko omenda magi mawacho ni on source revenue. Dibed ni koro gidoge e mwandu ma ginyalo golo kigin koso gichung' kama chal nade? Erokamano ahinya. Ing'e Cleo, mondo wakony jowa nyaka wamigi paro mondo gi understand ni budget gi chik mar omenda ere pogruok e kindgi. Budget gin programs kata expenses kata migawo ma sirikal dwa tiyogo gi pesa e hik mar omenda no. For instance, ibro yudo ka counties nyo osetimo budgets magi kendo nyo gisetebo budgets magi go nyalo bedo gi component madhi ang'wen. Mokwongo, ne gisekawo chenro mag pesa magidwaro mondo gichulgo jotich mag sirikal. Mano giketo kanyo. Mar ariyo, ne gikawo gimoro miluongo ni operations and maintenance. Operations and maintenance ka nigi gik moko ariyo. Gin gi gik moko mabiro konyo sirikal tayo migawo margi, kaka geche, kaka yedhe mag osiptende mago bedo kanyo. To be gin gi migawo mag iwacho ni travels kata domestic travel, mago be duto ni e migawo no. Migawo mogik en migawo mag dongruok mane giseketo in place kaka development. Omiyo magi ma form ga what we call a budget at the end of it. Finance bill kata chik mar omenda en yore ma sirikal dwaro kawo mondo mi giyud go pesa. Kisomo katiba mar article 209 wacho ni authority mane omi sirikal